For example, kayudo ni MCA di kilo basari. To wa compare kaka nyikale wacho chande. Kono ngamo yudo basari ni ok yud machielo ke jinge. Kane dwa timo wach mar education. Onenga ger ot mar CDF, yes. To ECD cha. En bendo nengo bed ni ok en mar mabati. So that integrated ma iluongo ni paro moriw e plan koket piny ema dhi konyo jowa. But now nikech interest yudo kama ng'ato timo mare kacha, ng'ato timo mare kacha, ng'ato timo mare kacha. To kada watime jointly tiyudo ni jopiny mor to un kaka leaders bende ukawo shared credit to piny dhi mbele. Mane madwa mado. To adwa penjo kendo Cliff kiyiena. Ere gima omiyo ji go koko e wach CDF? To CDF ni osetimo mang'eny ten mana 2.5%. En ariyo gi nus e wi mia kuom pesa te mwayudo mar osuru koa ir jopiny e higa achiel. Kichaki medo gi madhi e county ma is about 15. Wawuoye 17.5%. 82.5% ka madong e national ka. Gin gitimano. Mane momiyo sometimes advocacy jok ma NGOs gi ang'o mamono gi ng'iye bende ni to pesa madong malo ka maduong' ni en otimano. Nikech kade ni pesa ni tiyo maber ok adonje loso school gi CDF kende. Nakono school na richo kabisa 204 schools. Poor state. To nitiere pesa madong malo ka Minister of Education. Monengo bed ni bende obedo